Ado mana top up kama Zachary wacho no. Ado pogore paro gi wakili. Bon topping up, ado wacho ni onge Kenya ka chik nitie adier kisomo Political Parties Act. Chik nitie kata katiba kaka positions mag party ji hold. Kaka state officers nyalo bedo ni ok gin members mag political parties or hold party position. En mana ni wajo Kenya wajo matok gi tek. Nitiere gigo mang'eny motimo Kenya ka e tok chik. Sani kiyaw katiba mar Political Parties Acts oken okwer, ok ni it is silent. Katiba okwer ni ng'ano ma is a state officer ok nyal hold any position, cannot be any political member. But wajo Kenya mineno ka jomoko be siko call ni katiba wadi it is high time mondo watime amendment moko. Katiba wacho explicitly ni any state officer konego hold. Koro gima ng'eyo ni wan manu wathoro be kinyume mag chike to gima ng'eyo ni it only takes one day mar ng'ato bedo ni en jachama kata ok jachama. Mano mineno kata Mbadi no yier to koda Wandai they only forwarded their resignation to within a day. Political Parties Act was effect to wegi na serikal. Koro mano means ni kata mana Kindiki gisani in as much as ni samoro en kinyume ya katiba ni a state officer to kuni gol chama. Embe samoro sama koro no se kawe kaka jalopu ker. Embe samoro wan no se reinstate his membership nikech soni a day. Maybe kane gese loso magi winjore ni en makoro dhibedo jalup party leader mar ODA. They kacha to chako apply mo bedo life member because it only takes a day. Koro okwanyal wacho ni sani is a life member or not mana ka jo ode mokono wa to gima ng'e ni Kenya ka to chik nitie matayo kaka state officer ningo behave with political parties. Gima adwa medo kendo matin